Duol mochung' ne obila e pacho ka National Police Service okwedo weche maliekore ni obila ema osebedo ka ndhiyo rawere e pacho kae. E oboke margi ne ute fwambo kawuono, gai mar obila Douglas Kanja wacho ni onge tesend obila moro amora ma ogeng'ne rawere ma familia maggi chich ni nondhi kendo olal godo gi obila. Kaka jafwambo marwa Joyce Oduor lero, duol manono tij obila e pacho ka IPOA osechako timo nonro e wi rawere ma ichich godo ni nondhi gi obila. E thuolo mar ndalo 5 mosekadho, buche mag rawere ma indhiyo to ilal godo miru osemedore ahinya e pachoka ka thothne obila ema iseyo ni ndhiyo kendo lal miru gi rowerego. Kaluwore kod seyo ma kamago, ogai mar obila Douglas Kanja e oboke ma ooro ne ute fwambo owuok oko mar kwedo wechego kowacho ni obila onge tudruok moro amora gi wach ndhiyo kod lal miru gi rowerego kendo onge tesend obila ma omakgie. Kanja onyiso jo-Kenya mondo owere gi tim mar keyo miriambo kod weche ma gichuogo kendgi mamieno obila chilo kendo ketho nying obila. Bende owacho ni ting' mar obila maduong' en mako jomaundu ma ok ndhiyo oganda gi thuon, kolero ni kaluwore gi chik, obila komako ng'ato to indiko piny e buk moyiedhi mar obila kata occurrence book kama bang'e jal momaki ichwalo e doho. Kanja bende omedo ni duol manono tij obila IPOA osechako timo nonro ewi wach rawere ma ondhi kokwayo ng'ato ang'ata ma nigi wach ewi jogo ma ondhi mondo ogo lipot e tesend obila. E ote margi ne ute fwambo, jakom mar IPOA Isaac Hassan owacho ni gisechako timo nonro ewi buche 4 mag rowere ma ondhi. Hassan omedo ni apisas maggi oseter kuonde mopogore opogore kama rawerego ne ondhi mondo ginon kit kaka ne ondhigi. IPOA bende owacho ni kama giyudo ketho to gibiro sumo paro mondo donjne jal manigi ketho. Duol mochung' ne ng'iyo tije mag jong'ad buche bende ogolo duondgi ewi medruok mag buche mag ndhiyo rawere ka giwacho ni ndhiyo rawere en ataro mar chike ma pacho ka kendo en rocho ratiro mar dhano. Gikwayo migepe duto mochung' ne arita e pacho ka mondo oluw chik mar rito ratiro mar jo-Kenya. Magi timore e kinde ma riwruok mar okinde LSK, kanisa kaachiel kod jotelo osebedo ka sundo mondo jogo ma ondhiyo rawerego owegi thuolo giriwre gi familia maggi. Joyce Oduor, Ramogi TV.